Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Basi agone Nyasachwa erokamano kod okinyi masani motimo mondo achak arad kodi kawuono chieng' wuok tich kuom wach mar Nyasaye. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra, kanye ma watime tich mar luong ma Nyasaye otimonwa. O yiena mondo asom kodi wach mondiki e kitabu mar Isaya. Yiena asom kodi e wach mondiki e kitabu mar Isaya o 49 matindo tindo 24 nyaka 25. Asom kodi e kitabu mar Isaya 49 matindo tindo 24 nyaka 25. Mumb Nyasaye wacho, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires joma ng'at makwiny otweyo? An Ruoth Nyasaye to adwoko niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende nores kuom ng'at makwiny. Anaked gi jogo duto makedo kodi, mi ares nyithindi e lwetgi. Walam Nyasaye. Wuoro maler ma nyaka chieng', Nyasaye maduong' mar nyalo mar uma, apaki Nyasaye kawali, amiyo nyingi duong', Nyasaye ma ok lo. Okinyini Nyasaye osewalo mondo owuo gi chwo gi mon mobedo piny. Yaw winjo Nyasaye kod paro, yaw chunygi mondo wachni Nyasaye obed konyruok ne ngima mar dhako gi dichwo, kata kijana matin Nyasaye mobedo piny, kata obed jaduong' Nyasaye gi dayo Nyasachwa. We wachni Nyasaye modhiro ji ng'eyo mondo obed ne kuot gokomba sani. Awali ka malaika ma gilorgo kodwa kambi, duong' gi pak oduogni e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye gi ng'wono ne otima mondo abed tung' okinyi mondo awuo kodi kuom wach mondiki. Asomo e kitabu mar Isaya 49 matindo 24 nyaka 25. O thoro iye mar wach ma Jehova chuna mondo awuoye kodi iluongo ni jateko kata jakwinyo. Mano e wach ma adwa nawuoye kodi matin. O e kinde mang'eny ji oseyal Yesu to kamoro ng'ato a nono nikech Satan ma jasigu mong'eyo gowo mar ng'ato kod chakruoge lalo pache kata kete gi weche moko. Ang'e ni en okinyi ma ji chapni, kawe thuoloni manok janeno mondo iwinj wach ma Jehova osekelo kuom teko mar Roho Maler okinyini. Samoro dibed konyruogi okinyi sani. O e muma masomo mar Isaya ma wuod Amos, ka Nyasaye wuoyo kokalo kuom duond janabi, to muma wacho ni to bende dima jal maratego joma osemako. Wan gi ratego koka wan gi jakwinyo. Ratego en nyiso ni ka ji ariyo ni e ring kata ni e pap to weche ariyo nyaka timre e lweny ma obedo e timbe ariyo kata obedo e kind ji ariyo kata obedo o e kweth ariyogo. Wabiro yudo jaloch to wabiro yudo jal miloyo. Tok lweny norumo, tok dhawo norumo. Sama gino orumo, result mowuok kanyo biro nyiso jateko, jal molocho modok gagoro maduong' gi sigalagala, mano jateko. Koka wan gi jal ma jakwinyo, mondo jateko owuogi, nitie jakwinyo makwong kwinyo jal midwa lo, jakwinyo. To jakwinyo nyalo tweyo ng'ato, to jateko to nyalo go ng'ato mamaki. Okinyi ni wan gi joma jateko. oseloyo kendo gin e kundi mar jomolo ma wuotho ka wigi ong'iyo piny kech ologi loch ologi. Ka Isaya ma wuod Amos wuoyo to penjo ni to bedi ma ng'at ma jal maratego omako omake omake nikech oloye. Sama owuoyo ni wan gi chwo kod mon mobedo piny, kata kamano ne gichako ka gichalo joma nigi osimbo maber, joma osemako len mar ng'wech, to kata kamano sama owuoyo okinyi gin joma omaki, ratego omake. Osetemo mondo ong'i kaka ominore mondo owuog e lwet ratego to tamore gino neno kadhi kode kendo chomo sel mar wasigu. Wan gi chuo mobedo piny sani, samoro bedo kijana mosomo mariek man gi papers kendo nyalo dhum kisungu miwinjo gi mabor. Sama owuoye ni en e site mar mijengo emochomo kama imadhe nyuka gi nyoyo. Kisungu mowacho opogore gi gima gi, gi gima ochamo. Nyiso nang'o? Ratego make. Ok awach ni mijengo rach, but kisungu mowachono opogore gi gima ochamo gi kama entie no. Ratego make otame ni en gima osomo ok otim. Mano ratego manyalo mako ng'ato to ling' gothi. En ochalo nyang' mo ma wuon dhiang' notero dhok modho. Ato nyang' wang' odhi odimbo rwath maduong' rwadh dala. Ka wang' ochuo dhoge ni modho kama to nyang' omako ng'ute to ling' gothi to ywaye kochomo e chuny nam. Mano ratego. Nyiso nang'o? Gino loye. Okinyi wan gi ratego momako miere gi rangeye. Jok mane ineno ka geno nigo, jodongo mane ineno ka nigi geno, ratego make oling' kode thi. Samoro obedo ratego mar kong'o ma jodongo mokwongo ne nomadho gino ma gin jodongo mane duogo ka giyo godhiambo kama kendo ong'e saa mane giduoge. Wachno omiyo dichuo moro sani mobedo piny oseketho tich. Kech mano gir rembgi. En ratego mar kong'o, mar ura, mar ran. En kata idhum to odhum kama mon moti osenyuo e chang'a ato make kuro. Kech wan gi mon manyuo chang'a go matimo timbe mag rondruok. Giwuoyo gi kong'o. Moko luoko nyaka lepgi ma iye kong'o. To giwuoyo. Niwinjo. Jal mane madhi. En pesa ge te ne rum ka. Mani wuoyo gi ratego. Wach momiyo kata mana ja university ma nyosomo sama nodonjo e od dhakono momadho kongeno pesa koyudi tinyalo dhi twe kuro koro en odhi adhi ometho sama omethono dhako gi nyithindo weyo ka thagore wach momiyo dhako osefundo modhi odong' kamano nonyuomo kong'o Gino chalo ka gima ure. Ochalo ng'ama orondore to ng'ama riek. Ang'o matime? Ratego make oling' kuome. Ojal ma wuotho ka ungore, kijana ma pod tin, chalo jaduong'. Kech ratego make. Mowacho ni bende ma jal ma ratego joma osemako. Gino tamo jonyuolni kata giwuoyo kata ilitnegi gima ginyalo timo onge kech ratego maki wan gi ratego mar ra mar wang' tar mar athongo mag guogi mag rondruok momako chwo gi mon gi jodongo samoro omako nyako matin en chuny chode ato duoko klasi piny samoro nyi time jaduong' manyo igowo e tuo mar okimi ochami sani igoli timoyi mano ratego ma kata nyo in gi mwandu To gino otamo pesa. Otamo pesa. En gima chamo ring'o to remo bo madho. Wach momiyo ineno adier kichomo liel. Iywago mwandugi tineno. Ratego maki to ling' kuomi. Be dima jal maratego joma osemako. Ne, kawuono gokinyi abiro kelo dwoko. Jal mabiro rado gi ratego kata othiano kata ineno koduong' sigande lach. Abiro kelo Yesu ratego ruodh muma, jal mabiro chomo gimomakino. Kata obed gima sando dala, chuny dong', chuny kwamo, chuny ura osete piny ruodh mudho to chamo dala mos mos. Oserondo jombeleni te. En dala ma kiwuothe tiwuothe liete. Nonego ji. Samoro bedo tuo ndulume mago ji piny mala ka nyathi otunde klas 5. En nyathi magore piny ma wang'e morre. To kowe sikul to gino weye. Nyiso nang'o? Gino ok dwar somo makanyo. En ratego. Kata obed ratego momako wagokni oling' e dhoge kama, omako wagokni. Nyako matin en kotemo dhi skul to wang'e chwero pi kong'iyo buk. Ratego dagi. Ratego dwaro ni gin nyiri miluongo dhi timo med e town ne ji. Mano e gima ratego yie. Odagi. Onge dhiang' mar nyako mimadho chage dalano. Ratego dagi. Otamore moling'. Kata obed ratego nyako, sama ibedo piny, chunyi lit kech gima timi, mak mana gima inyalo time onge. Isepimo ne osiepegi, isepimo ne jonyuolgi, gimbe giywagi, mak mana gima ginyalo timo ni onge nikech jal momaki teko e ogi. En oyie. Inyalo nyuolo nyithindo to ng'at ma koro iluongo ni wuon gi kata chuori onge. In in otenga, kech wan gi ratego manyalo keto nyango otenga. En ochamo gwen kosongo, en miya. Higa ka higa otedo e mieche mopogore. Mano ratego. En chuny remo, chuny modhno, mano chuny oyare. Chuny notame, kech nitie migogo, be mano osetho kamano, notemo. Mak mana ni gino nochako ywaye rategono, en gi rangach. Noywaye moduogo. Koduogo gi nyithindo ma wuonegi opogore, ma nowe nyithindo kamano notho. Samoro okimi nochame modong' choke. Sama niduogo migogo kama godhiambo, tineno adier ka migogo wang'e chwero pi maiti ywak nyiso ni ratego loye ma gino go kode liel, gino go kode bao. Ok oyuma ratego mar wang' tar manyalo sando mon, manyalo sando wagokini, manyalo sando chwo. Wawuo kodi kata obed chuny mar ura otami dichwo, otami sepango mang'eny mondo igedi otamore. Ratego maki, pesa kiyudo to lal, gimoro amora mimulo kethoreni. Nitemo mibaro yien, yien nochwaki nyaka mabati no usi kendo. Ratego dagi. In idwa ni ibed kamano nikech wan gi chunye manotho ka ok ogedo. Chunyego notho ka chunygi lit to ne chunygi no oduogo chier ka chwado lwete. Mano ratego manyalo mako dichwo kata obedo e piny town. Ok opar be ok donjne. Kata otami bedo gi dhako dichwo, sani osekalo, ji wuoyo kuomi. Ijal mawuotho tisiemo gi um, isieme gi dhok. Kata ineno wuotho kanyo ng'ado wuoth, koti orome kata long' orome to onge dhako. En jal madwaro mon mowe ma chwogi nosetho. Ratego kete kamano mondo obed en oluwo mon mana chwogi osetho ema odwaro oter. Ratego no. Wawuo kodi wacho ni to bedi ma jal maratego, ng'at marateko make, omaki dichwo omaki. Mano kata obed kes miyalo moro nomailo kata nitimo tim moro mar kiragi kama nitie ma wachno owilore ni iyalo otek osemiyo mwandu odhi nyaka pesa manye iyudo mar aeri oserumo e kot. Mano ratego. Madwa duoki e thier tineno. Wan gi akida mar jalweny, wan gi teko mar polo, wan gi achiel mar apar, nyarombo Nyasaye. Yesu meneja, jal mane okelo dwoko chieng' onogo, mane polo wale, biro rado gi chuny mar ratego masandi. Dichuo kata oketi ni kendo to mondi dhi, ke samoro teko ma dichuo mayi nodhini mabor e piny wasweta kech ne ok dwa dongo mari ato ratego maki wan gi wach mar nyalo mar teko kawuono mabiro rado gi chunyno kata obed chuny mar neko ma jomoko nosewuothogo gi gunia e taon. Janeko wuotho duk to en ok one duge. Ji ema neno ni en duk. Wan gi Yesu, jal ma ma janeko gunia e toke, kata mari no ok tek manyalo tamo Yesu. Kata obed gima tek, Momiyo kama onego igede ochoko tiye. Ochoke motiye. Iringi ipondo e town nikech noneg ji kanyo. Imbi winjo kiluor kata kigo sigana mar dok dala tiwinjo ka gino mayi luor ipondo e town kata in e center. Nyiso ni gino ratego momaki. Done ging'e gima nokelo Yesu. Obiro rado kode kata bed chuny tho. Kata gino ni noiki. Yesu nochiero Lazaro bang' ndalo ang'wen. Mari ok detame. Ere chunyi kama nitie? Otek machal nade mondo wateme gi Yesu uno. Kata obedo tuo kisoni dhako, mi inyuol to nyithindo tho. Wan gi Yesu rabi. Wan gi Yesu. Kata otami, oketi gi chuny lor, rategono. Idwa medni dhako. We akel Yesu ono. Nyarombo Nyasaye en kende mane polo wale. Mowacho ni to bede ma jal maratego mako. Isetemo gi lelo dhako mondo imak dichwo iduog e lweti. To tami nikech ratego make en obago chode oko pesa ne ichulo nego nyithindo moko fi magi tidongo e dhoot ka thagore to wuon gi tiyo wach momiyo chalo chi liel to chweri nitie pod wuotho bi ng'e Yesu wuon odwoko ndiki ni bade ok chiek manyalo tame reso dichuo sani kama entieno Nyasachwa wang'e ok odino manyalo neni sani. Gimikalieno ok odewre. Nyasaye maduong', Nyasaye ma bade tek, Nyasaye mar ambi, Nyasaye ma ono, Nyasaye mar, mar, mar yuoro, Nyasaye nyalo timoni ng'wono kendo. Ere dwaro mar chunyi? Kata ituo in otanda mar midekre, kata gino loki muofu, kata gino rani, kata gino mayi nying, kata ogolo gude wiyi, kata oduoko klasi piny. Yesu jateko, jal man gi dwoke lwete, en kende kende mane polo wale, ne dichwo gi dhako madware, en kende kende mane polo wale, nyaka ne kijana matin, ka ng'ato yie kuome ni Yesu Kristo en jawar, tirese. Chunyi wuoyo nang'o? Kata ibet chi liel sani. Muma wacho niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya, jomotwe jomotwe ne gol kata mana kuom ng'at maratego. Marino mane manyalo tamo Yesu? Marino. An Ruoth Nyasaye tadwoko ni jomotwe ne gol kata mana kuom ng'at maratego. Kata nyo udhini ka juoga ma gigi ogo yamo te. Iwinjo kidak tiluor, idak gi luoro. Otami tich mar lweti onge. Oronni nyithindo te, moko orwake njaga, moko orwake kong'o. Onge nyako madhere inyiedho. Gin gi baba e town kamano. Kech norondo dalanino. Kata nokelo ajuoga mo mouro dala. Okaw ap dala owe awi marach. Mowacho ni an Ruoth Nyasaye tadwoko niya, jomotwe ne gol kata mana e lwedo mar ng'at maratego. Gima timi no wan gi jal matek moloye. Gima timi no dwoko ne nitie. Gima timi no mamiyi wich kuot nobako. Nyasaye Mar nyalo mar unu Nyasaye manogolo Israel e piny twech, Nyasaye manochweyi e kite owuon, Nyasaye man gi dwoko mar ng'ato ka ng'ato, Nyasachwa ngima. We wateme gi Nyasaye, we wateme gi jachwech polo gi piny. Ondiki ni onge wach mane osetamo Nyasaye. Kisomo Luka 18 Matino 27 wacho ni gimoro amora ma ok nyalre kuom dhano nyalore mana kuom Nyasaye. Marino mane dhako, marino mane dichwo, marino mane jaduong', marino mane kijana, kata ineno kotek, kata okeloni wich kuot, kata ji osenyieri, kata idong' chien, kata geno oselal, kata ineno ka gigi dhi, wan gi Nyasaye manowalo Yesu jateko mar Kalvarino, en ema nokelo dwoko. Odiechieng' mar adek ne ka japuonj nyuolo liel, oduogo gi geno mar ng'ato, oduogo gi geno mar dichwo, oduogo gi geno mar dhako, oduogo gi yawe mar dala, oduogo gi yawe mar rangach. Ere wach matek okinyi? We wateme gi meja jateko, we wateme gi simba ono, we wateme gi Yesu sana jaler, we wateme gi Nyasaye maduong'. Ere gima nosetame? Weche te manotemgo lwandano, kata mana marino nyalore. Kata ineno ka gik moko goni yamo, we wateme gi Nyasaye marambi, we wateme gi Ruoth Kerubi gi Serafi, we wateme gi Nyasaye maduong'. Ere yie mar chunyi? Chunyi wuoyo nade? Kata ne girundi, Nyasaye nitie sani. Muma wacho niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende nores kuom ng'at makwiny. Anabed gi jogo duto makedo kodu. Wan gi jakedo, wan gi ruoth makedonwa, wan gi Nyasaye mabiro chomo weche matek. Kata ineno ka gino miyi luoro, kata gino osemiyi dong' chien, kata gino oserondo ni nyithindo, kata obed gima nolamnegi, kata obed tuo magogi piny, kata obed mana tuo mar kansa, kata obed mana tuo mar sickle cell anemia, Nyasaye ema nooro Yesu. Ndiki e Muma niya, boka 39 mano chwadgo Yesu, moro ka moro ne chango tuo, kata marino nyalore kuom Nyasaye, kata osetamo dakteche, kata osetamo nyar mrerwa, kata osetamo jonyakalondo, we wateme gi remo mar Yesu manokelo dwoko, we wateme gi remo mar Kalvari, we wateme gi remo mar Yesu nyarombo, we wateme gi remo manokir chieng'no. En e remo kende ma jochiende oluoro, en e remo kende ma juoke oluoro, en e remo kende ma kelo geno, en e remo kende moting'o dwoko, en e remo kende. Okinyi ni chunyi wuoyo nang'o kama initie no? Kata weche orolore, wan gi remo mar Yesu Nyarombo, wan rem gi ratego, kata obed gima tek mosetem motamore kuom remb Yesu Nyarombo, duto te nyalore, duto nyalore. Onge gima nyalo tamo Yesu. Ere kaka chunyi wuoyo? Chunyi wuoyo nang'o mama? Chunyi wuoyo nang'o jaduong'? Chunyi wuoyo nang'o? Mondo wateme. Akia kaka chunyi wuoyo. Nyasaye nitie. Chunyi monego iki. Okinyi ni inyalo tamori ni ratego osetiya, ratego osemaka, ratego osekuodo wiya, ratego oseliela, ratego oseduoko klasa piny, ratego oseronda. To wach mawinjo okinyi en wach manyalo duogo geno. En kende ma jatego luore. Chieng' onogo Muma wacho noyudore dichwo ma be wuod dhako e piny Gerasi maratego nomake mar neko. Sama norado gi Yesu Meja, Yesu nene to ng'iye chiende no osaru chieng'no ka giwacho ni winjo wang'e in Yesu ma wuod Nyasaye sebiro mondo itiekwa ka sa podi. Kata mana kawuono ni gino nyalo weyo, kata mana kawuono ni gino nyalo sarenda, kata mana kawuono ni ratego nyalo weyi, kata mana kawuono ni ratego nyalo ting'o bade ma wachna adier kuom remb Yesu, remo makendo jochiende. Marino mane mondo wateme gi Yesu? Onge gima tek e nyim Nyasachwa, kata omailo midong' kamano jaduong', gima tek onge kaka yie, kata omailo kaka yie. Yesu nitie makedonwa, en kende loya maber manyalo yalo ni kes kata weche tek, en kende monyalo. Kata klasi ne odok piny, Yesu nyalo timi dhano kata ibed nyathi kich ma gige te omaye. Yesu nyalo timi nikech ondike Muma mondo liete gi nyithind kiye gi mar Nyasaye. Dhako kata ichamo okinyi gotieno, wan gi dwoko mar Nyasaye kawuono e ngimani kaka thuoloni kama in otieno gaga chungi piny kama in otieno ting'a ting'a badi malo kama in otieno maka maka TV mondo walam kodi. Nyasaye maduong' marambi ok odewore gima ne ji osetimo, ok odewore kata ne gimayi mwandu, ok odewore kata ne gitimo ang'o, ok odewore kata ne gitimi nade. Wach odong' achiel ni ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo, ka ng'ato yie kuom Yesu jateko, ka ng'ato yie kuom Yesu to gige duto te iweyo. Chinde biro weyo kawuono, gibiro weyo e nying Yesu. Kata gimako, kata ochalo nyang' mochwo iwe piny, wan gi teko. Yesu kumeko maduong' biro pudhe kama entie, kata mwanduni, thuonde maninde kawuono wan gi lwedo mar chuma mar chogo biro elo gino kama en tiro mondo ichak iyud gigi kendo. Chunyi wuoyo na sani kod okinyi kata girodo ni nyithindo jaduong' maka maka yie walam Nyasaye kata gitamo nyithindo e tich maka maka yie walam Nyasaye kata giketi gi tuo maka maka yie walam Nyasaye kata giketo ang'o kuomi maka maka yie walam Nyasaye. Ratego biro rado gi Yesu, ratego biro rado gi ono, tuo biro rado gi Yesu Shimba, tuo biro rado gi jateko mar Kalvari, tuo biro rado gi remb Yesu sani. Nitie chang kuom remo. Ting' badi walam Nyasaye. Nyasaye maduong' mar ono, apuoyi apaki ng'ama ler mar Israel, yud duong' miromogo ng'ama ler. Awali Nyasaye okinyni ne dhako machamo pi wang' okinyni, pare dichuo ni Nyasaye momalo odong' gi lwete nono. Ne jaduong' mayalo kesni, ne dhako Nyasaye ma kes oseloyo kuom remb Yesu Kristo. Ane malo Nyasaye kitimone ng'wono, ipare Nyasaye nyaka mar atego mako mar kong'o, nyaka mar jela Nyasaye mar kuong', nyaka mar nyasore gi njaga, timne ng'wono sani Nyasaye nyaka jandulume we ochangi kuom remb Yesu. Asewali ng'ama ler ma Israel, ting' Lolwe TV malo, ipar sama ochola Nyasaye nyaka niko kelo madichuo, ting' gi malo Nyasaye Lolwe TV, Nyasaye kumwe wachni osekoyal, par nyaka joyalo mayalo ka, iting' gi malo Nyasaye, kiparo Nyasaye owadwa maroche madichuo, ipar Nyasaye nyaka owadwa Bol William, Nyasaye ting'e malo, ipar owadwa Nyasaye Samboy, ting' gi malo Nyasaye nyaka Bishop Nerea Mbewa, timnegi ng'wono Nyasaye, ipar owadwa Bernard Nyasachwa, ting' gi malo nyaka Stephen Nyasaye, ka wachni landore piny ngima, ichang jotuo Nyasaye, jok mane nigi midekre, nyaka jok mane Nyasaye jochiende ni oloro ngima ngima omako matek, isetimo Nyasaye kuom wachni nikech wach ngima mochiko ma nyaka chieng'. Alami ka yie ni isetimo gik madongo sani e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oh, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayuba Uko. An wuod Nyakach. Kamoro ni Kandaria. Ang'eyo ni jo Kandaria duto neno wachni kendo gigwedhore. Nyasaye mondo ogwedhu. Oh, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Hera, an e piny Nairobi. Kanisawa mar St. Meshak otelnegi moluor Archbishop elect Ogena ma wuod Okuto. Nyasaye mondo oting'i malo jaduong' Ernest, owiri gi mo. Nyasaye mondo ogwedh Senior Bishop marwa Johnson Ogada kod Bishop ma Central jaduong' Charles Okode. Nyasaye oting'u malo nyaka Bishop ma Eastern owadwa Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo opar jotich Nyasaye te ma wachokorego nyaka Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja kama osiepna Abuya ma wuod Mikaya nitie. Nyasaye mondo oting'i malo owadwa, Nyasaye mondo otimni ng'wono. Nyo wabedo gi lemo maduong' kabisa e piny Kariobangi. Nyasaye nyo waneno Nyasach Israel no katimo gik madongo e chokruok. Nyasaye mondo oparu kendo otimnu ng'wono. Nyasaye opar kanisawa man e piny Mombasa, Sam Gachra. Nyasaye mondo otimnu ng'wono nyaka Nicholas Ogola. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka jonyagrongo te Johero Rabuor nyaka kanisa man malo Anywang'. Nyasaye mondo otimnu ng'wono duto nyaka Nyakach Thurwa Bungu Parish kama Dana Buto nitie kod Canon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo oting'u malo gi jodongo duto te nyaka Bungu Dinari. Nyasaye oting'u malo wachak wane ng'wono kendo nyadi machielo. Oh, ne joma dwa biro kama antie. An kamoro ni Kibra e piny Nairobi. Ka in town, kaw gari namba 8 Railways kata Kencom. Gari namba 32 Kenya Bus kata City Hopper biro keli kamoro ni Kibra Karanja, lor kanyo, wan but Raila Education Center kanyo. Ka ok inyal biro kama wantie nikech bor mar piny, king'iyo piny kanyo nitie nembni ga ariyo mar Safaricom gi Airtel, go nembni ga go, wabiro lamo kodi Nyasaye. Kanisa wa kanyo e branch ma antie, wan gi deliverance, the deliverance team matimo deliverance, wan kod counseling, jodongo madongo matimo counseling kod youth mane foundation mar waro. Nyasaye mondo otimi ng'uono mondo walam kodi Nyasaye. Arwaki chieng' Jumapil, ibi mondo walam kodi Ruoth. Nyasaye mondo otimni ng'uono ne jok ma wan go, Deacon Walter, Lerida Evelyn, Lerida Adongo Sam kod mwalimu senior teacher mwalimu Rosnora kod japuonj matin Benson Ouma. Nyasaye mondo otimnu ng'uono, oting'u malo nyaka jokombe mag mine te, Mama Mary, Mama Millicent, kod Juma mosiepna. Nyasaye mondo oting'u malo. Waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Namba na en 0727 38 5424. Namba na en 0727 38 5424. Namba machielo en 07 34 434 156. Nyasaye mondo ogwedhu. Warad chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar.